Ageno ni nitie makare kamora mora ma intiere machiegni kende chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka yude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere magawa mar Meladen nitiere e boma ma Nairobi. Iwacho jomoko wacho ni chiemb nyaluo, chiemo original ma jaluo yudore mana dala kende dawe, kata e town ka wantiere gi jogo eko ma bende ong'e tedo, ong'e wuothe chiemo ma fine thank you, ma bende dwaro konyowa e tedo okinyi ma kawuono. Wantiere gi squad moke county ma Siaya. Koro Siaya county ni bathe ka, Homa Bay county ni ka, lakini gima dwaro riwo kawuono en tedo machiegni uru. Jatedo Ulri an gi nyinga giluongo Dennis Owino Odinga, awuok game Yala, Siaya Country. Game Yala. Yes. Erokamano, kaeto wantiere gi jalwedo. Iluongo ni Anna Kiny, Nyauge Ugunja, Siaya County. Siaya County. Dong mana kaka wacho ni kawuono en Siaya County kendie. Ugunja gi Yala. Uonge machiegni gi nam, lakini udwa losonwa rech manumu. Loso rech manumu. Okinyiswa ni itimo nang'o? Ok, rech ni kako sekelwa kama en rech ma fresh. Moke nam dare na kenge ndoko la ni nyisi ni podo fresh. Ere kaka ing'eyo nikech ing'e nitie jomoko ahinya jomodak e town, obodhi nonyiew rech. Kochope ot sama koro notede to aruf moro mawuok tichang'e tang'o matimore ka. Karo onyiew rech mok ber. To ere kaka koro ng'ato kaka ng'eno fresh wang'eyo laha mare ni. Rech ma fresh ko laha mare ni pod kwar. King'yo nyaka iye nido ka iye ler. Inya tang'o koni. Iye nido ka iye ler. Olane be kwar mano nyiso no fresh. Mul be kimuri nido kotek. Ontie moko makimulo. Ontie makimuri nido ka yom. Mano nyiso no ko fresh. Mano nyiso eti sa yedho sebe di fridge aminga. Kata sekane ya isa minga. Okay. Kata safari ne bor. Kata safari ne bor. Mondo chop kaido ko kaota mondo ko chop kama nikele ni kowuok e nam. Okay. Koro ma osechwere. Kwa dwa chwere, pok wachwere, kwa dwa chwere. Okay, so chwere juju ko nyaka wanwa chwere maber. Bwan tuwachak waluoke. Okay. Mano koro sister dwa chwere. Kato injo. Ichwero ka be ena nitie kaka ichwero nikech nitie samoro ma idonjo chamo rech, ma ichamo rech tiwinjo ka olaha be nitie, scales gi bende nitie. Koro luwore kaka ichwere. Rech chwera maler, chwero dande ku. Kanyo be e kuonde ma gimoke. Thoth dhano ohero wi rech. Koro wi rech ni dwa mondo chwere maler. Nyaka gie choke kuonde go bende. Kato sani be nembe wagi akia king'e mano, nembe wagi golo rech mopogore opogore. Nitie jomoko wacho ni akia ni nam ma Usenge kidwaro rech mamit, kaw rech moa Usenge kata kaw rech moa Homa Bay. Udu gine nang'o koso ande giwacho mano kaw rech mawuok Kisumu. Mawuok Kisumu. Kisumu magol rech maber, rech mamit ma koted kichame tiwinjo ka en gi taste mar rech. Kiting'e rech ni makelo rech ni ma miyo customer mang'eny biro Meladen ka. King'iyo chiemo moted jikondwa kata te rech ni ma uso saidi. Molo chiemo te. Manumu ma odwa loso kawuono ni koso rech manumu kata mawang'. Just general ni mar rech no. Bed manumu, bed mawang'. Tiyo mabe chamo mawang'. To chako lingi soup. Tiyo mabe chamo mawang' ma dry kamano. Tiyo mabe chamo fresh kama. Do rech ni the main dish ma uso Meladen ka sana. Makoro kong'e ni owuok e nam mane. Nam to owuok Kisumu. Owuok ma direct from Kisumu. Usetemo kuonde moko gi kaeto koro uamua ni kuonde gi watemo lakini wado kama Kisumu ne mabet en ma ji ohere. En ma ka ji ohere. Okay. Waluoke. Goting'o duondi matin. Wasechwere kama to waluoke. Wakuongo waluoko mlahani. Waluongo ni mlaha. Maler.
mondo joma chamo wi rech kik chopi, ing'eni samoro ichamo wi rech kichopo kar olaha kanyo to gik moko radre. Koro ok winj mit rech. Ing'eni chiemo kichamo gima ok radre tiromo gi gima radre iye kendo koro iwacho to ang'o machamo ka. Koro yien be iluoko maler. Lakini rech manumu ok en gimoro ma nitie kaka kilose to ok iwe ma nitie joma kakia lose iweyo rech ma rudre. Nitie time mimiye sami tede. Nitie time mimiye sami tede. Thoth ji oluoro ga lose, wacho ni rech nyafuoni nyawuok gimoro nono. Inyalo gole kapok ochiek. Samoro be inyalo chiege overcook. Mano gik moko ariyo, rech manumu gomena manumu. Chando ga ji modhuro kabisa. Chando ji tedo. Koro kanyo kose lawe maler. Koro gikono ang'o ma walosone? Koro kose lawe maler, koro wachako na iko gige gi kitungu mare gi nyanya mare. Wanya gine ma mondo ng'ete. Koro koni en kitungu gi nyanya. Koro kanyo en kitungu gi nyanya. Kod besen cha. Koro en process ne en ni ichielo ne? Achielo ne, asekelo ne sufria kendo. Taolo mo matin. Tachielo kitungu ka bedo golden brown. Tang'ado nyanya takete. To nyanya no kwarude nyanya kose tore mayom taole pi eka ling'e rech. Okay. Pino kwong chwakre kokiling'o rech. Pino nyalo chwakre, ori nyalo ling'a mando koro onge shida. Tekna ne nyanya no setore. Tekna nyanya no serude botore kabisa. Okay. Sawa. Nyagunja koni sebudhe marom nade? Koni asetieko higni 7. In member koni. Asetieko dalani higni 7. Ama sani in gi customers gima kobiro to Sana fresh ni johere ni mokwongo rumo ga kuom rech te. Dhano hero fresh ni dhano wuok ne mabor. Inde ni ng'ato alimuru no biro mo chamo fresh. Ji wuok maboyo kamano. Kato sani ng'eni be usepuonjo ji mang'eny chamo rech. Chon chani paro ni mana joluo kende ma ohero rech. Sani nyaka kabila mamoko chame te. Kendo ng'ato go mana sim ni kanga fresh na kuja sai. Gigoda chon. Gigoda nikech marumo piyo. To kae gimoro amora rumo piyo. Ka wan gi tich, kibiro ka weekdays, wan gi tich kama ber. Clients class ng'eny ya. Class ng'eny. Manyiso ni uonge welo ma bende bira to donjo koso nitie sama kochopo to koro chiemo rumo uloro jikon. Jikon ok walor. Ono tere throughout. Jikon walor sama koro customers ema koro ng'ato nok bi. Nikech ok ng'eni jochiemo ngi chiemo nyaka moro sa 7 nyaka sa 8 kama. Koro tinya biro metho ng'ama we sama biro metho to oda adwar gima kama. Tite loso ne sama ondelea ga madhi gine mama nyalo madho matin cha. Koro wanalo jikon na sa 5 au 6 sama koro customers ong'adre. Kwaloro jikon. Kuloro. Yepo bende okinyi mang'ich. Sa pare musa chiel wano se chupo ka. Area ni ntiere offices mang'eny. Hapa ni offices mang'eny. Okay. Koro oda chiele gik ma otiyo godo mana kako wacho kae onge madoido mang'eny. Madoido mang'eny.
rech boil bok dwa gik mang'eny. Orwa gik mang'eny. Otungu nyanya. Otungu gi nyanya. Full stop. Apilo gi chumbi matin. Mana pilo e wiye. Okay, sawa. Koro wadhi ani nyime gi chiedo. Koro kwaseketo sufuria kamano to wachako gi mo. Mo be waketo matin, ok waket mo mang'eny ahinya nikech sani ji tiyo luoro mo. Waketo mo matin to waluwe gi kitungu. Kitungu wakwero lokre golden brown matin kwa keto nyanya. Kwa keto ne nyanya. Kwa keto ne nyanya. Siri mar loso rech manumu maber en mane? Nikech nitie jomoko mawacho ni an atemo mara to mara kia nowuok nade, mara kado nochot. Okay, kado bedo mochot mono samoro ne ng'eny rech bedo nyaka ochieg bochiny. Sami tede cha. Koro ng'e samoro tedo gole juju kapoko ochiek maber. Nyaka kade choda. Nikech ng'ato neno niko numu to akia ok owinjo bedo budhe mach kata Okay, mach bengine depend. Mach bengine timing manyaka imi. Ng'eny ko budhe mach monya bedo overcook. Golbe kigole pe bo nyalo bedo manumu. Ok obed matin ahinya, bok kala ahinya. Kada ahinya. Kigole chon to kigole chon minya gole chon ka kunumu. To kiba budhe mach bende nya gole ko chiek bo overcook. Makoro were olokre nyuka. Lokre nyuka. Aketo pilipili be koro endelea go. Sama nyanya no tore no. Aketo pilipili be mo ang'ado chande. Ochwakre go. Chumbi be aketo chumbi mo matin, be chumbi ok aket mang'eny, chumbi matis moromo. Ochwakre go. Rudre maber kabisa kore kobo lepi nyanya nyaka rudre maber kabisa. Koro kanyo rech ni iketa full kama kosi ng'ade. Wabo keta full. Okay, koro bo depend kapo ni gi order ariyo to joma dwa chame ng'eny to wanyalo ng'ade. Okay. To ka en ariyo to joma dwa chame reji ariyo koro less ni unyalo chame ji mang'eny to wanyalo ng'ade. Aparo ni wang'ade diere. Wang'ade diere. Gibed pieces ang'wen. Lakini dong be lure kaka uloso gane customers. Okay, wanto waloso gane joma chame ga ng'enyne chame ga chama full kamano. Joma dwa chame gibedo ng'ato dwa rech to ochame full kamano. Koro less ni do nitie joma be kwayo gano gin ji ariyo gidwa chame rech achiel. Koro wang'ade ga ariyo. Wang'ade diere. Koro mabe pod still wanyalo ng'ade ariyo. Wang'ade ariyo. Obed ang'wen pieces. Sa ngin sekunde mamoko ma rech ni idwa dase en gi wiye to en gi diere to en gi nitie joma be ng'ade mang'eny koro mano ng'elo ka customer dwaro ka customer kwayo. Kaka kigoye kwan minene ma owuok moromo onge ng'at ma yudo ring'o mang'eny molo wadgi. To koro wapimo go ng'en gima osebedo kwatimo wan. Koro wang'iyo go. Ing'e gi kuma ing'ade go. Ing'e kuma king'ade go. En sawa. Winjo ka pilo no. Winjo ko biro. Obiro.
Ngi sabora pilo gine ma karede wa mede do dhi bedo mang'eny. Nitie joma bedo wale mang'eny, nitie joma bende oluore. Wada jomodong' koro medgi e san. Ng'ado mang'eny choro nyalo bedo gi e san. Inge ma chiegi chiemo kama beber. Ober ga molo mebede san cha. Olo mebede san. Ma iri chiegi chiemo chuth. Odonje chiemo momako chiemo maber. Mano pok imedo ne sup. Pokolo sup pod nyanya chiemo pod atoyo. Okidwa okoro nene. Chiemo kantiere mesa to nyanya nene mang'eny ahinya. Ng'ato kwano nyanya wiye. Okwan kitungu. Okwan nyanya oket kando. Narudi nyanya no burudre kabisa. Koro gima bende konye ga, neno ka jomoko koro neno ni nyanya ni orega rega. Nitie joma blend nyanya. Blende mondo rudre maber. Ore kole pi koro. Waserude moromo. Kole pi mare ma sup cha koro. Ok matin ahinya malose wet fry, bok mang'eny ahinya. Mang'eny bok matin ahinya. Makoro rech chalo modoke na. Wabal. Dak mora bicho gine mondi. Okoro wamiye dakika 5. Chako otwak matis kod kweding rech. Keto koro wabiro to waketo ne rech. Koro waketo ne rech. Aya, sawa. Koro wadhi rite kamano. Ka waduogo waketo ne rech. Koseketo ochako uma. Koro wamiye dakika moro 20-25 kama. To rech osecheko. To rech oseikore. Aya, sawa. Donge kare koro wang' waduog walime bang'e wang'iya ni to koro ochopo gi kanye. Erokamano. Koro nyalo ng'ade kanyo matin. Osetwak. Koro osetwak. Koro waka kare to waling'e koro. Okay. Sama in gi rech mang'eny, awinjo ni wiche madhi piny. Kapo ni in gi rech mang'eny, sufriechi be tin. Ka in gi rech mang'eny to suria tin ka koro ing'e suria ka kor suria ni. Ma ing'e size ni ma onya kilo rech 3. To maber. Koro moinga 3 to nyaka apango wich dhi piny. Taketo ipni mondo ng'e ni chiek ne yot. Wich kao time mondo chiek. Koro mo wich waketo go piny. Emomiyo wich iketo ga piny. Piny tiketo mukia iketo gi malo. Okay. Koro metime kama mondo kik omok gi piny. Kato rech manumu bo onge gimoro ni isiko gi rech manumu en kako kete ne kendo koro ludh kuno ok donj kanyo. En koro iuma ma nyaka ang' ochieg. Koro kochiek to gimibo toke ng'e ludh kuno koro ok nya toke. Abiro san mo matin, lata mo matin. Ma tije koro serumo. Ma tije koro rumo. Ma ng'at matedo rech manumu kata ng'at matedo omena matich tich. Wach mar kijiko ni isike loko chiemo. Kijiko kitigo mang'eny. Na samil ok omena to inyalo kijiko nikech ing'e mondo iloke ma piny duog malo to nyaka iti kijiko. Lakini kaka rech ng'e mane kaka ochako chiek no. Kidonjo gi kijiko to ludh kuon. Mane ng'e iwoye. Mane iwoye. Koro en ok mule. En koro ok mule. Kidwa loke to mana kaka itimo kama. Mana kaka timo kama ni urore nya manyo santie sana kata kijiko mamare. Minyalo kawe tilokego. Kaka koro kidao mpoko chiek nyaka ka kidao mpoko chiek maber. Ikaw tilokego. Koro mano ok mule. Wawe kama en ok mule wawe kama ko daka mimi daka mo 20 kama. To en na sawa to seikore. Aya, sawa. Donge koro we wamiya ni thuolo no kobiro kato. To wabudo cheke. Okay. Aya. Rewa koro seikore.
ng'iye Seng'e rech kon sawa. Koro wadon motoke wayuda ne to chal nade. Wacho ni kijiko onge kuma kijiko donje. Aka kijiko donje. Ken side plate ni ma motoke go. Okay, toki. Mondo koro kik okethe, aneno ka sufria gina matin mana kamano. Wow. Wuok maber. Kado no ineno ka homori, en sawa, kamane kaka owinjo bed. Kamano bedo. Kado sawa. King'iyo wich injin kama bende ni sawa. Sawa. Dokoro idhi gole kiko duon. Sawa, gula. Rechwa manumu. Osechopo masa kendie. Sekre. Kado no poto maber. Kako winjo bed. Chiek maber. Kako ne bedo. To no chwiny. Gidho wacho gano? Ochwiny maber. Inu nene kako chiny. Kado keng'e nene kako chiny. Ing'eni ya? Onge gima rach ni itedo gir kado moro. Nyanya ni kocha, otungu echo, moni diere, pi ni piny. Gigi te winjo bed ni chwakore obed chiemo achiel. Mana kaka iwacho ni ok owinjo ng'ato pogni mane nyanya, mane ang'o. Mae kaka owinjo bed no chalo. Kama kaka bedo. Aya, kapok wabile nikech wadwa ni koro ka wabet piny to wachame ka wadhiga. Wang' wachak inyamano biro ka. Imiwa wach ni mogik kaka jalwedo marwa. Titing'o duondi. Rech ni omit. Mit mare ywayo ji kendo kelo ji mang'eny Meladen ka. Rech ni ji ohere, mostly en ma okwongo orumo ga i Meladen ka. Koro wateja maka, obed jaluo, obed muluya, gihero rech ni gi kuon mar rabuor. Ema donjo kode. Kamano. Erokamano ahinya. Wachni mogik. Kamedo motin kaka winjo ka nyang'iyo koni. Kaka winjo ka dada motedo go osewacho. Rech ma fresh ni en ma watede ka kendo customers were ka kabisa. En chiemo makwongo rumo e Meladen ka. Okay. Koro watemo galose kaka wanyalo. Koro mang'ita onge go. Uniwese bisa ame dhi bile dhi winjo kaka ochalo ini wuon. Lakini kopogore gi manumu mane kendo ma untiere godo. Okay, kopogore gi manumu ni wan gi mowang'. Wan gi mowang' ma wet mowang' to chako ling'e soup. Koro stew mar coconut. Ma coconut bentie. Koro rech design ma ng'ato dwaro chame godo yudore kendo nitie. Okay. Aya, wagonu erokamano maduong'. Wateme ane. Suse ni ing'eni hotel ntiere jomoko mabe biro to penjo to ng'amo loso kuon. Ni mantie. Eno chieng' koso en Wafula. Mano sawa. Ong'eni nitie kaka kuon omako mach mochiek maber. But oseigona fununu ni in midwale kanyo. Koso? Kuon be amulo matin. Onge matin. Maka kuon maber. Jogot mejiwa luongo ni mundu. Dhi kode maber. Winje koro. Nyalo winje kako chalo. Kado to kaka ne wadware chwiny ma fine. Apilo cha? Apilo mang'ino koroma. Apilo cha gima keto matin. Oroma. Ok no tin. Oroma. En sawa. Ayo samoro kete matin. Modong koro ng'ato kadwa medo. Kodwa molo mano to medo gi e mesa. Okay, en moro ma kichamo to ichako fuono cha. Kichamo to ikwa pi modho. Ikwa pi modho. Piwangi chwera kera watimore. Oroma maber. En sawa. Ang'ini iwacho gani an gi moro amora wacho no mit. To wanga tamra yawa. Dong ka mit to mit. Mit kabisa ma sup borome koro. Wedong koro abed piny mondo amadh ne supe maber. Ibenda ruaki machiegni e mesa mondo wacham rech manumu mawaloso gi e odiechieng' ma kawuono. Nyaka odiechieng' machielo wachak waradi. Chenro machielo watedo gi chiemo kaka pile. Iluonga ni Jailidha.